Masirario magapaya maojuko jopuonjre mag skul otimore kuonde ariyo mopogore opogore e kogwen ma kawuono. Masirario gi ji maromo 95 oyudo hinyruok ma opogore opogore kendo dhi nyime kod ute thieth ma Nandi Hills Sub-County kaachiel gi osiptand kaunti ma Nyamira. Kaka Judith Omondi leronwa, gari achiel oting'o jopuonjre mag Ola City Primary School manewa Baraton bang' piem mar wer. Kaka machielo to nowuok Nyamira kochomo Kisumu kama bende ne gidhie piem mar wer. En ot ma wuongi ne otony e lak tho bang' gari mar skund sekondar ma Kamasare muomo kendo donjie bang' dereba mar garino wito yo e kar sa 12 mar okinyi e kinde manie ginie yo madhi Kisumu Girls e piem mar wer. E masirani kama ne nitie jopuonjre 16 mar skund sekondar ma Nyameru kod jopuonjre 25 mag Kamasare maromo ji 44 ne oyudo hinyruok ma opogore opogore kama oriwo jopuonjre 2 kod dereba achiel. Mimi nilikuwa kwa nyumba nikapata sasa gari imepita tu, mimi nilistuka tu gari imepita. Ilikuwa saa 12, sasa nilikuwa nimelala. Gari ikanipita tu sasa, lakini nilikuwa na Mungu hii kunikuza, nikatoka tu nikiwa hai. Mahali ilienda ilikata barabara hii ambayo inatoka Kisumu ilikuwa inatoka Nyamira ikakata straight ikaingia kwa mji fulani hapo. Wakati ile impact ya fiti ndio iliwagonga kwa kifua, kwa meno na miguu. Giduto gidhi nyime kod yudo thieth kar thieth ma Nyamira. Mimi kama mzazi niliona tu vile tulisikia hiyo neno tukakimbia tukafika hapa uzuri vile nilifika hapa tukapata wasasi tunafukuzwa, lakini niliona huyu mchukuu wangu ameumia uso na mguu. Sikujua ni nini ilitendeka kwa hiyo gari, lakini mtoto wangu nilimuona ameumia mguu na mkono. Komachielo ji 51 bende oyudo hinyruok bang' masira machielo mar apaya timore e Chepsang'or e apaya ma Kapsabet Kopere. Masirani oyudo gari mar skul mane owito yo kendo luorore kapok odonjo Olalo kar saa 9 mar okinyi. Garino ne oting'o jopuonjre mag Ola City Primary School mane wa Baraton bang' piem mag wer. Kwa saa 9 nikasikia gari na teremuka. Tukakimbia na matoji till light usiku. Sasa chenye tunataka tulitoa watoto wenye wako hali maututi. Kuna mama mwenye amedungwa mpaka kwa tumbo. Hadi saa hii hatujui hali yao iko wapi. Na ni watoto wa shule kutoka Noro. Sasa tumeokoa watoto, hatujui sasa hali yao iko namna gani. OCPD Matinderet Kefa Unkundi mane otwa kodwa e yorong'we yamo oyango ni ji mane ohinyore dhi nyime kod yudo thieth e osiptal ma Nandi Hills Sub-County kata bed ni jodak maka to ywak ni piny owacho kosedeo ywak gi mar loso ndarani magikoni ji yudie masira kinde ka kinde. And the accident has happened along Chepsang'or, which has a long-standing history in terms of accidents, which unfortunately has not been sufficiently addressed, despite the demand and the advice from members of the community. Lakini tumeamua siku ya leo, hakuna magari wanapita hapa, hadi serikali wafika hapa watu waamue sisi wenyewe. Wanaunda ama hii barabara isimwe kabisa. E sirikal ma okalo, migao mar somo ne oketo chik ma yiene jopuonjre tiyo kod nyamburko e ndara mana e kind saa 12 okinyi nyaka saa 12 odhiambo. Kata kamano e sirikal masani, chik ni chal ka gima osedok chien. Judith Omondi, Ramogi TV.